kamachielo finals mago mag tuke mag Chapa dimba gwenge mag Hoho mar Okak mosir kod kambi tudruok mar Safaricom biro chakore odiechieng' ma kiny mano ka gintiere e alapno mano mar ASK Showground County ma Kisumu. Mano motelo ne tukego kambi mano mar Safaricom ne obago puonjruok ne jotugo kaachiel koda kocha mago mag timbe aboro mane ong'ado otiko mag finals. Puonjruok noting'o kaka jotugo nyalo tiyo gi lony mano manyasani e tuke, puonjo jotugo tiyo gi masinde mago machoko chal mag jotugo kata GPS sports vest mano ka bende wacho ni Trinity Mission Girls biro chako tukego mago e semifinals kindgi gi tim mano mar Itigo Girls mano ka tugo mar ariyo biro bedo e kind tim mar Ndura FC gi Park mano langa mano mantiere karkacha. Semifinals machielo biro bedo e kind tim mano mar Laser Hill Academy kaachiel koda ka moko mantiere na Laser Hills ambao ndio mabingwa wa watetezi. Kwanza tunaenda pale kama tunawaheshimu kwa kuwa hao ndio mabingwa. Tumejipanga kwa kiasi kuwa tunaenda compete na wao, ingawaje tunaenda pale kama underdogs. Tunaenda pale kama underdogs na tumejiandaa vilivyo.